Weche mag tuke ni jaloch mar piny mangima ng'wech mar mita 800 Mary Moraa obago chenro moyiedhi mar jiwo jong'wech mar raga e kar tiegruok mar Infield Academy alwora ma Komarok. Moraa nojiwo jonyuol mondo jiw nyithindgi mondo donji e ng'wech kapod gitindo kaka yo mar chuogonegi thuolo mag tije e kinde mabiro. Moloyo to nokwayo jopuonjre mondo tem ng'weye maboyo kaka mita 5,000 kadhi nyime. Now, place your right hand on your tummy and lie on your left side. Kitu naweza waambia, unaweza parents education na bado unaweza kuja parents kwa sports kama uko na talent. So you must parents sport things. Sometimes ukiwa free hiyo time kidogo unaenda mazoezi, ukirudi unarudi kwa masomo. So kitu yenye naweza waambia, kama uko na talent ya kukimbia unaweza inaja, na kama uko na talent ya kusoma unajaribu kuparents yote mpaka inaingiana.